en thuolo mar twak mar duol chakore gi sani an kai lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa nyakwara mogi Arani wago mbaka kutende kod weche ma osebedo ka cherore mbui ka achiel kod dhoganda ni nitiere chenro moko mathoth mag dongruok manochaki to ok otieki kata pok ochakore gin manochaki kendo moko kuomgi iwacho ni winjo bed ni itimo e higa achiel moko ni bang' dweche ma kama winjo bed ni girumo to king'iyogi to yudo ka kanyo pod en pap gunda ma gima timore onge. Ang'o makelo magi? En dongruok koso en mana siasa? Emitemo tim kod chenro ma iwacho ni ochaki e konde mopogore opogore mag piny Kenya. Nitiere gik mosetimore, nitiere bende gik ma bende pok otimore kata matin. Magi momiyo wan ka kod Charles Owino ma en jakom mar board mar kar tiegruok mag weche mag fwambo e pacho ka KIMC. Kendo en bende jasiasa, oseluwo weche mag sirikal gi kuom thuolo malach, ong'eyo ni to ginang'o gine manyalo kelo pek e weche mag tayo chenro mag sirikal. Machiegni ahinya Jaduong' Charles kuom kendo erokamano kuom yudo thuolo mar biro e duol tinendene. Erokamano. Kaw thuolo mar moso nyikora Moga Jwang' gigombo winji ni to odiochieng' ma kawuono en dwe mar 8 tarik 20. Duoko nitie wechegi. Mokwongo amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyimore uru kendo kwe ahinya kuonde duto ma untiere e thurwa ma nam Lolwe to kod kuonde moko ma jowetewa odakie kuonde mopogore opogore Kenya ka to kata joma nenowa e mbui loka nyaka joma ni Texas nenowa madwa donje channel mar Ramogi omiyo amosogi. To kawuono wan e dwe mar 8 tarik 20 to ne watimo kura dwe mar 8 tarik 9 higa 2022 gi 22. Yes. Koro sani wan gi higni 2 nyaka nyocha wago kura. To kane wago kura to thurwa kaka kawaida pod wan gi party achiel, pok wabedo gi parties moinga achiel. Ji mang'eny wacho ni multi-party democracy ni en kuonde moko te ni to thurwa ema pod wan gi party achiel. Rachne be onge, nwach seche moko okonyowa e yore mag bargain ka wan gi party achiel. Nyiso ni samoyombwa e kura to wate wawuok e sirkal. Nwach sirkal kobiro to sirkal biro gi joge. Kata sani ja Amerika timo kura. Wan gi Democrats. Neno ka sani gitiyo matek kabisa. Kancha ginong'o ka president margi cha bit ong'ama ber lakini koro ool kalure gi hike. Neno ka gidhaw piyo piyo mondo giwil ng'ato. Kendo ng'ama gikelo timo maber. To kopo ni gidhi mologi ma Republicans oloyogi to joma bro donje sirkal gin mana supporters mag Republicans. Pogrok margi kodwa en ni gin ok gin gi ukabila, ji dhi gi policies magi. To wan thurwa ka kolowa e kura to wate wadhi opposition. To nosebedo lemo marwa maduong' ahinya, especially one joma nodhi odonjo e party mar UDA mar president. Ni to gimoro ok donje e chuny Luo mondo joluo obi oti gi sirkal. Kendo ne wang'iyo ni sirkandni sirkal lang'o en sirkandwa. Niwach wan kalure gi kura mosetimre Kenya ka chakre higa 63. Jolang'o kende mosegonwa kura 100% karombgi. Mane gigonwa kura 2007 mane Jakom Oyombo Kibaki. Kendo neno gima notimore. Ka notem ma Jakom tineno lweny mane lang'o kelo Kenya. Ka en lweny mano ok wanyal goyo. Magi keto Jakom obedo Prime Minister. Omiyo wan wasewacho ni sama jo Mount Kenya, jo Meru, Embu gi jo Kikuyu luongore ni Mount Kenya. Wabe wakawo wetewa ma Nilotic, kaw Lang'o, wakaw Masai, wakaw kabila moko gi moko matindo. Mondo wabed gi also bargaining power marwa kako oganda. Omiyo en gima ber ahinya ni jowa manyocha ni ODM oyie mondo gibi e sirkal. But gimotimore ok en ni ODM obiro e sirkal fully. ODM donate members magi mondo bi okony sirkal tich. Ineno ka gikelo Mbadi, Minister mar Finance, mondo Mbadi otem gi rieko mar Luo, mondo tem mondo
gik mathagowa e finance bill ka mondo ne to wanyalo loso gi nadi kendo Kenya nyalo timo development nadi. Ochako miwa Wandayi mondo bendo ti gi rieko mar luo mondo konywa e weche mag stima. Ing'e ni wach mar stima gi wach mar mafuta mitiyogo e geche e achiel gik mamiyo production cost dhi malo kendo medo cost of living. Koro ketgi kuondego mondo ging'i kaka ginyalo konyo sirkal. Lakini ODM to pod odong' kaka minority e parliament. To gimomiyo gidong' kaka minority en bende bedo mar minority e parliament no bende gibiro konyogo sirkal mondo sirkal obed stable. Nitie jomoko Kenya kama ka gionge sirkal to gi feel ni it is their right mondo gibed e sirkal. Omiyo watimo erokamano ni jakom niwach ne Ruto konye 2007 to Ruto be nowadwa to be koro sani waneno ka okonyo Ruto. To wadhi adhiya kamano kik neko moro kendo chak bi ne kore kanyo ni kendo wachak waringo sirkal. Wahero ringo sirkal. Wabed abeda sirkal kwa bed sirkal ema nigi mwandu. Ok ni kwalo. To sirkal kintie te man go opportunities minyalo losogo mwandu kata noganda kata gik moko matimre matindo tindo. Omiyo anago erokamano ahinya ni Nyikwa Ramogi Ajwang' mondo gitem matek gibede sirkandni, wa support sirkandni to kik neko moro bi ni kendo wachak waringo sirkandni e kore.